Maromo Kuongo kinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduora. Nyakwara Mogejongo kinyi makawuono watwa kotudore kod duond kanisa e chala mar Kenya. Kalure kod gigo mopogore mosebedo katimore e pacho kae. Odiochieng' makawuono wang'eyo ni en odiochieng' ma jo Kenya bro bedo ka wuok oko e rapar mokwongo ne jogo manowito ngimagi kata ne rowere manowito ngimagi mano e ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda mano mahiga mokalo. To kotudore kod mano Nyakwara Mogejongo kinyi makawuono jatend migao mochung' ne wechego mag arita e pacho kae Kipchumba Murkomen ne ochopo mano obedo kanyo kod obila kar sa 11 mano mar okinyi makawuono mana kinene wang' jowi mari kanyo e kinde makoro ne oketo ikruok makare ne obila e kit kaka gibro bedo ka gichiwo arita ne jopenya e kinde ma gibro bedo ka ging'anyo mana ka kineno kanyo mano jatend migao mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen ne ochopo Harambe House kar sa 11 mar okinyi ka otene kanyo kod jalupo gai mar obila Gilbert Masengeli e kinde makoro giikore odiochieng' makawuono mar neno ni gichiwo arita makare ne jopiny mabro bedo ka wuok oko katimo rapara ne rowere mane owito ngimagi odiochieng' maket kod mae higa mokalo e kinde ng'anyo mano mar kwedo paro mar chik mar omenda mano mar higa mar 2024 koda ang'wena. Pichni mabiro ni kanyo en achiel kachiel weche manotimore ikruoge mopogore mane otimo ne obile no kanyo ka koro donjo mano e apisi mare mano jatend migao mochung' ne wechego mag arita. Bende par ni odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne wacho ni gibro bedo ka gisiro obila lwedo e kinde ma odiochieng' makawuono giyango kata giwacho ni obila nitiere kod tinga mano mar chiwo arita makare ne jopiny kata rito ngima ka achiel kod mwandu mago mag jopiny odiochieng' makawuono ma jopiny kor gwenge mopogore bro bedo ka wuok oko e ng'anyo mano mar rapar mag gigo mabro bedo katimore kata mag gigo manotimore higa mokalo. Chenro makamano Nyakwara Mogejongo wabo bedo ka waluonu achiel kachiel odiochieng' makawuono e kor gwenge duto mapacho kae jofambo magwa bro bedo ka ogoyo tach mar mondo mi wang'isi kaka weche bro bedo ka chalo. In kaka japinya ka iamua ni bro bedo ka iwuok oko mar mondo mi iriwri e ng'anyo mamuola obed ng'anyo mamuola maonge ketho mwandu maonge tulo moramora ka bende obo bedo mana rapara mar jogo mano wito ngimagi mano ji moheo 60 mano wito ngimagi higa mokalo e kinde kwedo paro mar chik mar omenda mano mar higa mokalo. Winjo kanyo ka ineno kanyo ka jatend migao mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen oseng'iso bila ni ochiw arita makare ne jopiny. Wageno ni mane gima obo bedo ka waneno odiochieng' makawuono. Kopogore kod mane Nyakwara Mogejongo ang'isi ni odiochieng' makawuono twak mokwongo wabo bedo ka watwak kotudore kod duond kanisa e chala mar Kenya. Kanisa nitiere kod ting' mane kotudore kod gigo mopogore mosebedo katimore e pacho kae. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kod welo adek e studio marwa ma Nairobi kae. Wendo mokwongo antiere kae kod Dr. Duncan Ojwang' ma en jakwath mano mar Calvary SDA. Oyawre Dr. Duncan ichiew nado kinyi makawuono. Oyawre jowinjo magwa erouru kamana go ne Nyasaye erokamano. Machiegni twako kinyi makawuono. Wendo machielo Nyakwara Mogejongo antiere kae kod Reverend Ayub Okech Ouko ma en Vicar General. Oyawre Reverend ichiew nado kinyi makawuono. Oyawre ahinya Joyce achiew kare endo agone Nyasaye erokamano kuom okinyi momiyo mondo obowuo gi jopiny. Machiegni twako kinyi makawuono. Nyakwara Mogejongo wendo machielo mane Silas Ochieng' en bende osechopo e studio ka obo bedo koriwore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Kata kamano kapok wachako twak marwa odiochieng' manyoro riwruok mano mar jodolo mag din Kopere kotelnegi kanyo kod jakom margi mano Reverend Morris Muhatia odiochieng' manyoro ne giwacho ni gin gisiro ng'anyo mago mag rawere mag Gen Z. Kata kamano ne ginyiso Gen Z mar mondo mi e kinde ma giwuok oko to giwuok oko e yor kwe kaluwore ni Gen Z ma giwacho ni osebedo ka ng'anyo kata duond rawerego emosebedo ka rieyo sirikal mapacho kae. Wageno ne duond jodolo bo bed kiwinjo kata Gen Z bro bedo ka wuok oko gibro bedo ka giwuok oko e yor kwe maonge ketho mwandu moramora. Wawinja ne report manolos no odiochieng' manyoro kod jafambo marwa Judith Omondi. Kweth mar rowere mag Gen Z oyudo sir mar jodolo mag din Kopere e chenrogi mar timo rapar ni rowere mane owito ngimagi e lwet obila e ng'anyo ma higa ma okalo kod bang' ng'anyogo. E twak ma obag kod jodologi ka otelie kod jakom margi Reverend Morris Muhatia e boma ma Nairobi gikoni rowerego osebedo e lai manyime rieyo telo mapachoka ka motelo ne romo margi mar tarik 25 dweni
owinjo piny owacho migi arita makare ma ok kweth magalagala mane oneno juma mokalo birie. To the youth of Kenya, your voice is vital. Your commitment to justice and good governance gives hope to all. Do not be discouraged. Remain peaceful, truthful, and courageous. The church loves and cares for you. We call on the security agents to ensure we do not have a repeat of the protected goons who brought violence in the recent protests. How can goons work together with the police? Jodolo gi okwedo ma okalo lal mar rowere nek margi lwet obila ka koro gidwaro mondo mi kaw okang' mager ne obila kod ji duto ma lwetgi otimo remo e nek mar rowere ma osebedo ka timore pacho ka. The cases of mysterious disappearances, extrajudicial killings, and violent intimidation have become too common. Painfully, we recall the more recent deaths of Father John Maina, Father Alois Bett, and that of Albert Ojwang, and others whose lives were taken in unexplained and violent circumstances. As we remember those who died in the protests of 2024, we pray for those young souls. We demand justice for all those murdered and those shot, and conviction of all the perpetrators. Gikwayo piny owacho mondo wene jopiny ratiro mar golo pachgi ma ok oket gitenge kuom wuoyo e wi telo matiyo. All Kenyans, including journalists, clergy, civil society actors, and especially young people, must be allowed to express themselves without fear. Speaking truth to power is a service to the nation, not an act of rebellion. We must not threaten dissenters with death. At the same time, we need to bring decency and respect back to the social expressions of dissent. Wisolro ma osebedo ka itimo kod josiasa ma oluoro telo matiyo e duol mar economic empowerment, jodolo gi koni nitiere ma pod nitie sekta ma opogore ahinya to mar somo madwaro omenda kendo giseyo kuoro omenda e gweng' ka gweng' yor siasa gi nying mar economic empowerment. The distribution of vast amounts of money and assets were neglecting basic concerns. For example, capitation in schools, rebates for dialysis, bursaries and loans for TVETs and universities, etc., is misplaced. Judith Omondi, Ramogi TV. Mano duonda jodolo ma kopere kotudore kod gigo mopogore matimore e pacho kae ka bende gin korka korgi gisiro ng'anyo mago mag rawere mag Gen Z ka giwacho ni duond rawere go ema ena marieyo telo ma pacho kae. Nyakora mugejo gang'isi ni wendo machielo mano Silas Ochieng bende bro bedo ka riwore kodwa e studio ka okinyi makawuono. Yawre Silas, ichiew nade kendo machieg network? Yawre ichiew maber. Achiew makare. Erokamano ahinya. Machiegne. Erokamano. Nyakora mugejo bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba man ote machuo kari 3 Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Adona chako di Reverend Ayuba okinyi makawuono kwa ng'iyo piny Kenya. Kwa ng'iyo duonda kanisa e chal mar Kenya. Wanyalo wacho ni piny Kenya nitiere kama nade gisani? Joyce, anyalo wacho ne piny Kenya ok ni kama ber ahinya kaluwore gi weche madhi mbele mag ng'anyo kod weche machando jopiny. Piny ni kama ok ber ahinya ma kaka kanisa dewaer mondo jatelo mar piny Migosi William Ruto mondo owinj duond jopiny, gima jopiny kwayo kata gima jopiny dwaro. Tok winjo gima jopiny dwaro to okaw action e gima owinjo ma jopiny dwaro kata ma jopiny kwayo.
apani mane gimonego bedi sani nikech kineno gik matimore to nyisi ni nitie kaka jopiny odiyore, nitie kaka jopiny misigo ni kuom gima pek. Ineno ka gik matimore ok obedo gi piny maber. Temo miyo ji wuok oko, nyithindo wuok oko, Gen Z wuok oko ka gidwaro ratiro margi. Koro wan kaka kanisa dwaher ahinya mondo wakwa jatelo mar piny Migosi William Samoei Ruto mondo ochikite e gima jopiny wacho. To bende penjo bro bedo ni gin weche mage madongo ma jopiny nyalo gombo ni jatend piny Kenya William Ruto chike ite mar mondo mi tungni kaachiel kod midhiero makinde mathoth wanene Kenya kae kik wane. Adona arwa kitwak Dr. Duncan Jakwath mano mar Calvary SDA. Arwa kitwak okinyi makawuono ka imena piny ni piny Kenya nitiere kama nade to kinde mathoth ok wasebedo kwaneno kaka kanisa jo adwena kata luongo presa kaka mano waneno kaka mag jodolo mago mag jokopere ka giwuok oko ka gichwalo duond gi kotudore kod weche go mag siasa. Chung mar kanisa jo adwen e chal mar Kenya kinde mathoth en mane? Erokamano ahinya. Samoro kanyal bedo gi thuolo mar wuoyo kaka duond kanisa mar adwen. Nikech an mana Nyarombo ok an achiel kuom jotelo mamalo. En kanisa man gi chenro mopogore matin. To kata kamano giwuoyo en mani platform ma giwuoye mopogore. Sama kanisa ma Kopere adhi e press, adwen thoro wuoyo gi jogi e pulpit gi puonj. Kendo en be otemo chwalo boke kata ne jatend piny ni ma wanyalo timo kama. Koro ji kao platform opogore. Kaka sani koro wayudo ni jomoko kao platform mar ng'anyo. To nitie platforms moko. For example, Migosi Raila nokao platform mar tiyo gi sirkal mondo kony sirkal otim maber. Mano be platform ma wan gi historia ne. Omiyo samoro wagudo pachwa e platform achiel to onengo gibed mang'eny. Kecho chalo kamba miluoro koni gi koni. Koro miyo samoro adwen kao platform mopogore matin gi mawaseneno. To kada kamano amor gi historia mar Catholic, Anglican, nikech wang'eyo Ndindi Mwana Wanzeki, wang'eyo Kulu, wang'eyo Muge, kane gigoch manogogi, giremo mane gichwero, ka girwako kandho mar dolo, nikech gibedo machalo duond Nyasaye ka giywak ni jopiny oyudo ang'owa kwe margi. Omiyo ok anyalo wacho ni wuok oko kata ne jo kanisa en gima rach, nikech waseneno berne kata multiparty. To kata kamano maybe kakora gine matin medo kama jadolo wacho, ing'eni muma wacho ni yot mondo ine pil mach elenda e wang' ng'ato to into osiki longni nikech kanisa to kata kineno kaka jo Kenya obet be jo Kenya oluoro chike, be wabedo ka joma oluoro Nyasaye tuluoro chike, be wabedo ma watemo timo maber ne wan wawegi weri gi jotelo. Ing'eni yot mondo waring ni jotelo nikech sani kori neno ka gimora mora en jotelo, to jotelo gi ama ne kindwa ka. Jotelo gi gin mana members ma kanisni wagi. Jotelo gi wambe mwayiero gi. Jotelo gi ema kogine biseno kaka jo Kenya riembo gari, biseno kaka jo Kenya riembo apiko, biseno kaka jo Kenya timo gimora mora tok chik. Ni to kasto ka wang' chopo to jatelo to koro igine ni gin ema giketho ang'owa chik. Koro miyo ananeno ni onengo kanisa obedi e rang'iny magineno weche e yo mabor moloyo kaka gaseti okete. Nikech gaseti ni agenda ne. Ng'eny ng'anyo gi ne ji nindo to ka gichalo nyithindo mandalo mana somo mbeta to ka wadok to wayudo ni deputy principal mane wahero gol.
koro wang'anyo ng'eny jogi ne nindo maber sama ne jowa ne nie street ng'anyo kendo ne ok waneno attention mwaneno kumiyogigi pok waneno kumubake nying jowa manoneg Nyalenda gi jowa te ni kasto koro wadwa timore ka gima historia mar Kenya nochakore gi kawuono historia mar kedo ne piny nochakore gi higa mokalo ka gima nonyuolwa nyoro to wang'eyo maler historia mar Kenya ni ok ochakore gi higa mokalo magi ok generation mosenyiso chir wang'eyo ni waseiko nyithindwa mang'eny ka kedo ne chakre multiparty chakre article 2A chakre weche mang'eny chakre yiero koro ni magi to koro kan ni to mipedhe nyimwa mana manotimore last year ka gima nonyuolwa nyoro omiyo an aneno ni nyaka wayaw mbaka ni malach ka wawuoyo kuom jomosekedo ne Kenya to wawach jomosekedo ne Kenya ka wawuoyo kuom jomosenege yo ma ok kare to wawach jomosenege yo ma ok kare yala wakacha emano yude bodies katoho mano koro we nikech ok los narrative midwaro kache mawane gi joma nonegi pendo ok nonegi ka koso pendo chano ko negi baby pendo ne onege kinde ng'anyo mano mago koro tich wicho wilgo koro piny no nyuol nyoro nikech Gachagua no riembe tich koro ene milose ene miwache ene miike ene madinde be koro wuoye ene miywane kandhi wache nikech koro kata kiwacho for example ng'anyo mar finance bill waneno ji kowuok mang'eny mawuoyo nyaka kata mana former chief justice Maraga mopara chien nikech wang'e historia mar Maraga sani Maraga jagini 70 gi wiye kane en jagini 40 ne en lawyer sama ne timo multiparty ne en kure 50 ne en kure 60 ne en kure 70 ni koro kiseyudo retirement koro en hobby moro mitimo ka gi jensi moko matin gi nyikwai moko matin ko kaka wuono wang'iyo yaore ing'eyo gik maricho omiyo mago ka ja Nyasaye nyaka chung ka kendo biro kwerogi e nying Ruoth Yesu ai we wakila ne Silas Ochieng bende to okinyi makaon Silas in kor kakori in bende kaka jatend kanisa bapacho kae weche gi matimore e piny Kenya nyaka sani piny Kenya ochomo kanye to in bende kor kakori bende iwinjo kanyo ka bishobe mago maga jokopere gin giwacho ni weche gi mang'anyo gi siro kaluore ni duond rawere ema osebedo kamiyo koro osebedo kareyo telo mapacho kae in bende siro weche go mang'anyo erokamano ahinya ing'eni kabiro ka to aparo ni koro wach ng'anyo ni achung' kae tago Nyasaye erokamano nikech jadich Nyasaye omiya paro maber ahinya ma paroga ni gik mang'eny osetimre e piny ka to nitie wach miwacho gi dho ngere ni jotelo ma piny gin reflection ma jopiny iwinjo koro jok manitelo ka gin reflection marwa kaka jopiny koro ka wajna ti koro jogi gin corrupt jogi gitimo kama man reflection marwa nikech koro dwaro mondo warangre maber wapenjre niya ni be an agologa bribe ni be an arito chik moket mano okal higa 2010 iwinjo mano koro gima dwaro ni warang nikech gima timre niya wabro golo jatelo ma sani wawacho ni one term wabro gole warwak ng'at moro kendo kata obed mana Gachagua kata obed mana ng'at moro mabro rwako kacha iwinjo shida gi ok ni wakoro wabro onge shida bro beti koro gima nyalo wacho en ni kaka jopiny we mondo wabed piny warangre uru kaka jopiny nikech loso piny en tich matek to kawo pesa mang'eny sana lakini ketho piny
en dakika achiel. Atoka ng'adi Martin Silas wacho kanyo ni wan kaka jopiny wacho ni jopiny wanyalo wacho ni en reflection mano mar jotelo ma wantiere godo. Kata kamano bende kanisa osebedo e ng'ala manyime mano mar kwedo maricho osebedo katimore pacho kayo bed wechego mag telo marach wechego mag mibadhe makinde mathoth wasebedo kwaneno ka emano miyo kata rawere ochako wuok oko ka koro gikwedo telo marach ka achiel koda medruok e nengo mar ngima ka achiel kod wechego mag mibadhe moneno ka sani koro rowere ywak ni otimo newa e pacho kae bende kanisa osewuok oko mar golo duonde makare makwedo weche makamagi. Erokamano ahinya Joyce kuom penjo ni penjo no. Kanisa osebedo ka wuoyo kinde ka kinde kirango ng'anyo mokalo go. Kanisa osebedo ka wuoyo kinde ka kinde. Ing'eni seche moko jo media dwani kanisa odhi e press ogol press mondo owach ni kanisa owuoyo ogo picha ogo picha owach ni kanisa owuoyo iwinjo to kinde mang'eny ang'e jotend kanisa ma osendiko barua ni jatelo maduong' ne gindiko ni Moi, ne gindiko ni Kibaki ndalo ma Kibaki, ne gindiko ni Uhuru ndalo ma Uhuru, sani gisendiko ni gindiko ne ing'eni ja siasa okubigo dhi jogi ondiko na barua machal kama to simo ko luongo gi to gidhi kae to gikwedo wechego adieri to ja siasa okubi dhi ni koro owacho ni jogi obiro to wuoyo weche machal kama bugi kweda gi machal kama en obro dhi kacha to go picha e mbele State House kacha gi joka to ni kanisa en nini maber ahinya to warewre kanisa karachiel e tayo Kenya. Mano koro yini isewito kanisa kumoro marach ni koro kanisa supporti iwinjo. Koro gima timre en niya kanisa osebedo ka wuoyo. Sayo osebedo ka wuoyo, osebedo ka kwedo gik maricho matimre e piny ka. Aseno kanisa ma joka sita ondiko barua ka kwedo gima notimre ni Ojwang. Aseno ka kanisa riwruok ma kanisa ma EAK nyokwedo be gik ma timre sani. Koro ok en mokwongo ma kanisa wuoye ewi gik ma timre sani. En mana ni koro ing'eni koro nitie gik moko ma jo media dwaro kata jo piny dwaro ni wane ka gin e media kacha. Mano koro eka koro giwuoyo. Lakini gik ma kanisa timo ok si moko ok nyal kete media kacha. Giwuoyo ka gi approach gik moko mondo giyud solution kagi nyalo konyo piny. Erokamano. Reverend Ayub kaduke twak okinyi makawuono in korka kori bende kanisa osebedo ka kwedo richo matimore pacho kae to weche gi mag ng'anyo bende in kaka Reverend kendo Vicar General bende isirogi koso kisirgi nikech adiera ng'anyo mwaseneno kata mag higa mokalo higa ni bende pok waneno ahinya kata kawuono en rapar mar gigo manotimore higa mokalo bende gin ng'anyo ma wanyalo wacho ni nyago lemo ma japiny nyalo wacho ni yes nwadhi e ng'anyo tachiel ariyo adek ero notimore e yo makare. Erokamano ahinya Joyce. Ondik wach moro e kitabu mar Ngeche 29 kisomo matindo 4 wacho ni ka Ruoth orito pinye gadiera to piny dhi maber to ka obembo ji gi osuru mathoth to ketho piny. Waseneno ka rawere owuok oko ka ng'anyo to gimomiyo gi ng'anyo maduong' awacho mokwongo kachako ni jatend piny marwa William Samoei Ruto onego olisten. To king'iyo ng'anyo mokalo ka kipenjo ni to bende gin gi matunda. Wanyalo paro ng'anyo ma higa mokalo kokel finance bill. To king'iyo finance bill no maber mane ogo piny no ne en gi weche mang'eny mamiyo jopiny osigo. To kanye jinsis nowuok kech ne gitemo wuoyo to chalo ni sirikal nodino negi itgi. To ne giwuok mapani piny teno neno ka finance bill nogo piny. Mano lemo mokwongo Joyce. Mano biro nikech ng'anyo mane jinsi otimo mapok notim magidonje parliament. Okawach ni ng'anyo mane gitimo magidonje parliament was good. But duondgi nowinji. Nitie kanisa osebedo ka wuok kabe kwedo gik moko ma samoro ok dhi maber. To kendo nyithindo ma jojensi wanyalo wacho
Joyce apani ni neno wik mokalo ka nyithindo nyo owuok kendo mondo ginyis weche magineno koko dhi maber kaka mako ji e yor ang'enge tilalgo. To gima adwa na wachi ne joma jo jinsi be kichineno ka mawacho ni ot mopogore ok nyal chung'. Kanyo jo jinsi owuok mondo ng'any e ndara to nyo wachak waneno the same jinsi kochako ting'o rungu rakore gi jinsi moko ka ni onge ng'anyo. Koro nyiso ni jinsi be onge paradi achiel. To government ong'eyo system mane gitiyogo last year gi counter attack through jinsi gi jinsi. Koro jinsi ok ni dhok achiel, ok giwach dhok achiel. Emomiyo samoro ng'anyo ma dhi mbele ok nyal kelo matunda maduong' nikech government oseng'eyo tactics ma gitiyogo to duondgi to osewinji. Mane gima nyalo wacho to wan kaka kanisa awacho Joyce ne ng'anyo en e katiba kendo ng'anyo en achiel kuom thuolo momeja piny mondo odhirgo pache to obed ng'anyo mamuol maonge ang'enge. Kech ng'anyo ma waseneno chien moko timore mabed ang'enge bede iye miyudo ni koro iketho mwandu mag jopiny. Na neno wik mokalo pani Nairobi ka ineno ka jowa manyo ng'anyo jo nyithindwage jomoko imama gik moko wirad kodi osegore kuomi koro ng'anyo ilano to wakwedo okang' mamalo ni ka en ng'anyo to bedo ng'anyo ma polise otela to gi ng'anyo mamuol. Apani waseneno ka dakteche ng'anyo e piny Kenya ka, waseneno kata ka activist ng'anyo, onge gir ng'ato mikawo. Koro ka en ng'anyo mamuol wan kaka kanisa ok wawach ni ng'anyo rach kech ng'anyo en e chik. To bende penjo machielo nyalo bedo ka duoki e twak Dr. Duncan nang'o momiyo ng'anyo mamoko mana kaka iwinjo kanyo ka Reverend Ayubo wacho ng'anyo mamoko adier osebedo ka waneno ka en mano mamuol kwa chiwo ranyisi lakteche jopuonj mosebedo ka ng'anyo kata joked ratich mag ratiro mag oganda ka gisebedo ka giwuok oko kendo waneno ka en ng'anyo mamuol makata iro malungo wang' kata tiagas mibayo onge. Nyalo bedo ni ang'o momiyo sirikal mono koda ng'anyo machalo kama to bende kanisa winjo be ni wuok oko e kwedo gigo maseche moko sirikal timo mar miyo obila tiyo kod teko mathoth ahinya kuom jopiny osang'o winjo be ne timore. Kanisa onengo luongo richo gi nyinge. Kendo kanisa ni malo malo sirikal. Nikech kanisa ng'amo kete kanyo momiyo en kanisa machuore en Nyasaye ma piny ruodhe ok lal be ok norum. Sirikal biro to timo ang'owa dhi. Omiyo kanisa onengo wuok ong'eyo ni gin gi migawo maduong' mokalo kata sirikal. Ma kata ka giwuoye weche ma gineno sani to nyaka giwuo be ka gin gi picha malach. Omiyo penjo ni to kanisa support koso ok support samoro keto kanisa e kama tek e pacha. Nikech kanisa katiba nitie but kanisa role ne ni malo matin. Kendo sama kanisa duokore piny tineno ka tich ma onengo gitim Nyasaye ma gitiyo neno ema gitim ang'o giduoko piny. Gin jomo onengo dong' e wi ji te maluongo richo gi nyinge. Kama sirikal otime marach giluongo, kama jensi samoro dhiye marach gitimo ang'owa giluongo. To gichal joma odhi onindo komoro achiel. Mano ok gin. Emomiyo nawacho ni kata mana kanisa no onengo puonji kendo onengo wuone jo Kenya ni kata kapok isiemo jotelo to wan to wadak ka warito chik nang'o. To kata kamano ineno ka ne bishop wacho ni ging'eyo joma jong'anyo madiera gi joma ne ok jong'anyo madiera. Akia kaka ging'eye nikech tools ma gin go en mana muma gionge investigation arm o gin kachero to giseng'eyo ni ne nitie jong'anjo madiera gi mok adiera. Nikech e pach police ng'ata mobiro ni ng'anyo
en be en gi ratiro mar timo ang'o. Koro wacho ni ng'ani ema nigi ratiro to ng'ani to ok nigi ratiro, akia kaka mano katiba chako pogore kamano. Nikech ng'at sani anyalo wuok mang'any ni ok adwar joma ng'anyo. To an mane yang'owa chik, an be an gi raticha mar ng'anyo nikech ok adwar ng'anyo. Koro mondo ng'ato wach na ketho ng'anyo, ni an kod adhi ketho ng'anyo, mana dieri to an gi ratiro mar ng'anyo nikech ok adwar ang'owa ng'anyo. To kendo tich polis en bedo diere. Koso gik ma wacho ko winjore. Tich polis en bedo diere, lakini gima noneno kotimore chieng' tich ariyo juma mokalo ne ok gin diere. Matinde ni nitiere joma ne gichiwo ne arita, to nitiere joma ok ne gichiwo ne arita. Kanyo obila nokoso. Ka isetimo investigation mi bedo gi report, to report emi ketonwa. To ka ng'iya gi gine, to samoro obila go poko chiwo nwa report nikech sama ji wuok ni ng'anyo to nitiere groups adi ariyo. Ka gichako gore to polis onego theggi. To mondo koro wawuog ni wang'eyo joma becho, joma no e chunygi wang'i lemo chunygi, joma no biro gi chuny ng'anya dier, gi joma biro gi chuny mar ketho, mano samoro nyiso wambe nitie ng'anyo mowa support gi mok wa support. Ema wawacho ok mar katiba. Nikech katiba to neutral, wacho ni ng'ata madwa ng'anyo otim ang'o, nyaka ng'anye wi ng'anyo. To kata kiwe mano be, at the end of the day, sama koro ing'anyo, an ipenja nikech doktere gin grup achiel mong'ere, ma dokta ng'ane, ma dokta ng'ane, ma dokta ng'ane, ma japuonj ng'ane, ma japuonj ng'ane, ma japuonj ng'ane. Ng'anyo mar rumbi mar public obedo mopogore matin nikech ng'eyo chunji limo chunji tek. Onge uniform mirwake. Ng'ato biro nikech en gi pach kuo. Koso jo kuoge koro dar nikech ing'anyo. Donge gibegen ka. Ng'ato biro nikech en gi pach ketho. Kendo nineno kendo kaka iwache no moko choma kami use sime. Kendo nineno ka pach gi maduong' en muko ka kawang'owa sime. Nikech ogin group ma homogeneous. Koro mane challenge mabedo gi general. Kendo koro inyalo wacho ni ng'anyo ma general ni di kwan mana achiel mosebedo peaceful. Nikech ka koro ji owuok kata mana ji 100,000. Ting'eni polise noikore ne ji 10,000. Already wan gi challenge ka. Samoro ng'anyo ni iyudo ka gisedino ndara. Ng'ama ne dwa dhi hospital koro ok nyal chopo hospital odin ndara. Ting'eni mano tok chik. Nikech ndara to nengo iwe mondo ji otim ang'o okal. Ng'anyo ni gisedhi gidino ne ofis sirkal koro chieng' onge ng'ama donje. Ng'anyo ni gisedhi kuma ji odake nyaka nyithindo Kibera, Kiani, Mathare, koro chieng' onge nyathi madhi skul nikech ji ng'anyo. Nyaka kuonde moko to nyithindo some, Runda gini nyithindo some malich, Westland nyithindo some malich. To kidhi kuonde moko to koro ng'anyo ketho nyithindo ok odhi ang'owa skul. Ng'anyo ni gisedhi gidino yo madhi airport. Ng'ato to nosenyiewo otiko, ng'ato noikore dhi loka, koro ok onyal dhi nikech jo ng'anyo dino yo madhi ang'owa. Nikech mit ng'anyo e pachgi en gik ma disruption. Mano be kat ng'anyo. Ok ne bira to onge gima dang' gol ji mang'eny ni no bira moso ji fwa boke kasto dok. Koro iyudo ka samoro wechegi ema kelo tungni kind jo ng'anyo gi polise. To emomiyo pod an e pacha aneno ni onengo kel chik maler. Nikech jadolo nowacho ni nitie ng'anyo to nitiere neko gi rondo moro ma koro ok en ng'anyo. And we are seeing there is protest and there is riot. Riot waneno ka be ng'enye iye. Manitiere ng'ato ma en osomo mana gaseti kendo ogine koro miyo mondo gibed gi duol achiel. But pod awacho niya, ka wuoyo kachiel kuom nyathi onagi kendo achiel kuom joma samoro sebedo wakili moseneno niya, generally idhi kawo bahasha ni joma tindo. To samoro joma tindo no
ka koro ichaki gini ng'en ng'ato kokelo ni wach to nyaka ipoge achiel achiel to wach ni ere wiye to ere bade to ere tiende gini onge tiende king'iye ei basha no tiyudo ni e joma tindo no nitiere joma be osoe pachgi moro kendo teko nitiere kumae koro nitie joma tindo mobiro gi paro maber to nitiere ji moko bosore madwaro gimoro amora nikech kuma koro Ruto must go aneno ka paro en ni gidhi State House State House ni koro akia gima omiyo giparo ni ka gichopo State House nikech chopo be ginya chopo to kota kopo ni chopo to koro idhi bedo president nikech chopo State House chalo gima iwacho ni kichopo e garage mar gari tidhi bedo gari nikech kati chopo mana State House to pod ok ilok president nikech chopo ang'owa king'iyo chik kaka wakili onge ratiro manyalo bedo ka onge chik chike marito ratiro to ok wadwar chik to wadwaro ratiro ok wadwar order ing'eni the word law and order osebedo one side of the same coin law and order ok wadwar order to wadwaro rights haki yetu koro haki yetu no kaka wadwa time sani koro ing'eni ka koro akalo town umbe ukalo town ten nikech ok udak e studio ka ineno ka onge gima timore town apeni mathoth bendo olor bing'eyo koro iwago kech to wala be koro lorne nikech wang'anyo to sano kori wuoro ni to ma en omo pigi gagulu motuch nikech wadwaro ber to ala be koro kethore ni gik moko be dhi kethore ji bidhi gine ting'eni ng'ama lit na en joma samoro owito ngima gigi nikech ngima ok duogi to namba 2 wasetimo gini e higni mang'eny koganda joluo to namba 3 kik inene polis oromo ing'eni polis to koro mi pesa en obiro kacha mar chwadi kiketho he has no loss ere asara msara en go en no biro kele kacha omiye nyaka gik morwakorego ritorego kikoso titimi nade koro ing'eni samoro ji neno ni ginyalo polis to ok onyal polis ananeno ni samoro wanyalore wawegi e ng'anyo ni koro miyo ng'anyo ni e katiba to nitiere gik moko mang'eny be mani ang'o e katiba but bila mang'anyo midino ndara midino airport midino hospital midino neighborhood midino kanisa midhi keto joma ok ng'any ni koro ok nyal tiyo kaka waneno ni kasto kori luongi ni courageous ni courageous no watiek wach ni courageous waseiko osiepewa mang'eny e universities nyithindo mathindo 1920 manyithi luo pok nobedo kata e gazeti kata headline kane kedo ne multiparty gi weche moko in courageous ni dhi choma police man gi bunde ti dhi nduso miele mbele ne makafuo kendo maka madho njaga maonge tiendgi kendo kanisa nyaka chung wach ni ng'anyo maber en ma to mar oyuma gigine muma be wacho ni joma tindo notiu gi riethruok go oyuma oyuma to nengo wakwero erokamano iwacho kanyo makara ahinya Silas ang'eni imbe ne nitiere gimidwa chamede adwa wacho niya yani penjo mipenjo ber ni ere kaka Gen Z gi jo sirikal gima timre en niya ok ni Gen Z goyo sirikal mano gima be owinjrego Gen Z goyo dini mok ber leadership mok ber iwinjo to gima timre be en ni oribone openjre ni Gen Z gi luwo chik kaka jadolo wacho ni be giluwo chik magiwacho nati gidwaro ratiro lakini chik ni ogidwa luwo ratiro ok nyal beti ka onge chik makonyo iwinjo kumora mora ma onge chik mumocha niya ni where there is no lawlessness where there is lawlessness there is sin iwinjo there is no sin I mean where there is lawlessness there is sin there is no sin nikech chik nyiso ni kama ka dwar ni mondo wabed iwinjo kata bene okalo chik mane wakalo igelo fario gapar sainde koro wana kanyo to koro gima nyalo wacho en niya ni mondo mi wa bed jok mariek mondo mi wa bed jok ma ong'eyo gima timo mondo mi wa bed jok ma ong'eyo ni ka watimo gima rach
waketho pinywa wawegi iwinjo nikech serikal ni bro biro to bro dhi serikal ma Uhuru nen ka dong sani gionge telo jok mage ma better affected dong wanye ka jopiny serikal ma wan go sani ni ma Ruto ni bende nka to bro rumo to bro dhi iwinjo lakini Kenya bro dong mana kae kuma wantiere ka koro kodango wach mang'anyo en ni e ng'anyo ka be ntiere jok ma jojore magibiro nikech koro wan gi chance ma wanyalo turo kumoro wadwa timo looting kumoro iwinjo nyocha kadho town mana wigni on Monday nakadho town to kakadho town to mana Kenya nini Kimathi Street kanyo ntie ot ma ogo kanyo ma otur drisene iwinjo to koro ipenjri niya ni jogi biro ng'anyo to ni ng'anyo ni en makwe kwe ni kanye e turo od biashara ma ng'ato kwe ni kanye kwalo naneno video moro e Twitter ka imayo ng'ato gik moting'o iwinjo mano ng'anyo mane ken ng'anyo makwe koro e ng'anyo ka ntie jogo mabiro timo njore to mago ema koro police ema koro timang'o chwado iwinjo aya mogik en ni ntie ute mag sirikal ma chik owacho ni utego ok bed ni kata kuondego ok bed ni ng'anyo dhiye example maber en State House to kod Parliament to chik oketo maratiro maber kabisa ni ng'ato moro amora ma o breach kanyo dwani mondo make mondo obed accused iwinjo masani koro waywak ni sirikal to an against police bedo gi force gi jopiny lakini koro japiny mabe okalo kumokoro bino kale itime nade komake mano sirikal rach iwinjo kabe ni polisi omake bochwade mano sirikal rach koro gima timre en ya ng'anyo krach ng'anyo nie chik to enie sheria lakini koro wabe wang'any kalure gi chik momiwa ma ng'anyo mane adier to kaka kanisa wachung' ni wawach ni maricho to makare to yena mondo wach kama ni kaka kanisa chik ma kanisa mokwongo ok en chik ma piny en chik ma muma iwinjo muma e chik ma kanisa mokwongo to koro ananyalo ni kanisa otigi chik ma Nyasaye omiyogi nikech chik ma kanisa government ma kanisa ok en government ma piny ka Ruto ok en president ma kanisa Ruto en president ma piny ma Kenya to chik ma kanisa en muma kaka kanisa oluwo muma ka dware no luwo muma bobedo maber kodwa to kanisa obalo muma to koro gidwa mani gimor ji gimora mora ji gimor Gen Z gimor kila ng'ato gimor jo siasa mano kanisa lalo gimomiyo gine piny ka iwinjo koro chik ma kanisa oluwo muma to odong'e muma iwinjo kata ken uongozi gibed gi piny girang ni muma wacho ang'o e wach marang'o ma uongozi mondo miyo ke gibed nade koro gin koni gidong' kuma Nyasaye oseketogie erokamano aya adwa ni mak parono gi kanyo wakayo madundo kwa duogo abobedo kasomo ote ka bende penjo machielo ma bende wanyalo bedo kwa penjore ni rapar ma itimo diche makawuono non winjo be ni deber e yor kanisa ne ber kitime yo machalo nade kata un kaka jokwath mag kanisa mopogore rapar ma kamano winjo be ni timo nade to kanisa nitiere kod ting mane nyayo kwe pacho kae ahinya nyata giesa ni mwanno ka nitiere liet kuwuok kuom Gen Z liet kuwuok kuom kweth mapengo piny owacho ere kaka kanisa nyalo konye nyayo kwe kinde gi ma waneno liet mawuok kuonde mopogore manitiere pacho kae kata kamano yena mar mondo mi akaw madundo ka waduogo wadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor.
Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience a 7-night stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spots today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Royal Mabati Factory Limited yud mwandu wa ginengo mogonyore e uso mar dir higa. Corrugated to kod box profile enengo mar $450 kende mita kamita. Brick tile enengo mar $482 mita kamita to kod roman tile enengo mar $517 kende. Bid mus wakel ni mwandu ni nyaka idhudi kamora mora ma intie pachoka. Gochno e namba ma en 0722 638 kata ket oda mari e mbui ma en www.royalmabati.com. Machigni nyakoro monga juange chenro mar Goma Owake. Wok ticha kelo ni mix bokwe. Ekaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoro monga juange. Akelo ni mana yani ngeni bakagiwa sani. Ticha Ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakura magajong Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio. Kod Ann PDG, Papa, Vic, yani ukipenda mzee kijana. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late-night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo. Let's go. Pino nyaka bedie mokwongo, pino ka onge. Nikech king'iyo feeds gi kendo kaka feeds gi chal. En very dry. Koro ing'eno duondgi tuo. Koro nyaka gimodh pi mang'eny. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Machiegni kendo nyakora Mugejong wadhi mbele kod twak maru e chenro mar Piny Okinyi ma kawuono. Watwa kotudore kod duond kanisa e chal mar Kenya. Kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kae kod Willa Adek, antiere kae kod Duncan Ojwang, mano jakwath mar Calvary SDA, antiere kod Silas Ochieng, ICD Fellowship kachiel kod Reverend Ayubo Kech Ouko, mano Vicar General. Anisi ne chwal ote magi kokale yore waduto te mag tudruok. Adona soma ne moko kuom ote ma ochwalonwa e ka wadhi mbele kod twak marodo mana kod thuolo matin to watieko twak mar Okinyi ma kawuono. Iwacho kae nyinge moko to mag Facebook bede dhieri nono. Chura Tieno nyako kelo. Haya. Wacho kanyo ni jokanisa onego beda ong'ala manyime ahinya seche ma jopiny hinyore e lwet obila. Kennedy Owenga bende wacho neno Ramogi Malera to jodolo sani ohero pesa emomiyo gichwalo mach mondo gilam ne Kenya.
Denish Odhiambo, actually church is full of hypocrisy. During Azimio demos, they were pro-government, but today they are here claiming to be supporting Gen Z, yet the issues are the same. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni kopogore gi ng'anyo mar jopuonj gi lakteche, pok ne aneno ng'anyo mamuol Kenya ka. An ok asir ng'anyo nikech okelo midhiero mathoth. Rowere nyaka obila bedgo akicha nikech ka omigi thuolo matin ginyalo tiyogo marach. Telo marach ma waneno ema kelo ng'anyo. Jodolo sama idwaro gi mondo gikony ahinya such elections ok wahiny nenogi kochopo kama rach to gidonjoe. Owinjo jodolo wuogi kera mondo host rowere e State House, owinj pachgi kaka gin bende gioro ga representatives mekgi e State House twak gi jatend piny. Koro rowere bende owinjo ter representatives gi from every county mondo twak gi kera. Jodolo owinjo discourage ng'anyo mar rowere. Mogik to akwayo rowere kik dhi ng'anyo. Ok wadwara medo wito ngima iyudo dichiel gi aola manono. Mano Ruth Nyathi Ochieng' oluwo twak ka en umoja enako. Mago moko kuom paro mopogore opogore kowuok kuom joneno magwa. Nitiere janeno moro ma wanyalo wacho noseyo jodolo ni gin tiere kod hypocrisy moro. Reverend Ayub, bende nadiera ka bende giwacho ni e kinde ng'anyo mago mag Azimio to Azimio emane rach. Sani to koro gisiro rowere mag Gen Z mar mondo mi owuog oko. Adiera nitiere kanyo? Adiera onge wachno nikech jadolo kata kanisa ochung' kende, nikech kanisa represents God. Wan kaka jodolo wachung' e duond Nyasaye, to duond kanisa no kata duond jodolo e duond Nyasaye. Koro ka samoro achiel kuom joneno wacho ne jodolo ne gikawo side, to en wach ma samoro kanyal yiega ahinya nikech wach ma jodolo wacho en wach monego bed ni kuom Nyasaye ka gichiwo direction. To siasa ma thurwa ka kata ma piny Kenya iyudo ka en ochalo en e dhoudi, akwede mag dhoudi. Koro inyalo yudo ni sama dhot moro tiyo to jomoko ungana kono. Koro samoro jomoko nyalo neno ni jodolo nigi akweda mag dhoudi. Tadwa wacho ni Joyce, kaka kanisa nyoro Nyasaye nyotimo ng'wono nye wabedo e bura moro manyo jo opposition nitie kaka jodolo kamanye gilose commission moro mar the people's commission manyoro fungamano nyo ogwelwa kanyo kaka jodolo, kendo nyo wuoyo e weche ma detimore kawuono gi weche machando Kenya, kaka nyithindwa ma jojensi nyalo terore mos, to ji nyalo bedo piny mondo wuogi ker mar piny mondo Kenya obed gi kwe. Koro wan kaka jodolo ok wanyal kawo side. Wan tijo maduong' en mondo kwe obed e piny. Koro mane gima nyalo wacho Joyce ni kaka jodolo kata kaka kanisa wan neutral mondo nying Nyasaye duong', Kenya obed gi kwe, ji obedi gi kwe. Mane gima nyalo wacho. Dr. Duncan in korka kori kanisa sebedo kan ndanya bathe achiel koso winjo bed ni giwuoka oko motegno e weche mag siasa mariche mag ikwedo to gigo maginyalo puonjo jopiny mondo dhi kare bende koro gipuonjo yo makare weche gi mag hypocrisy ma jomoko lieko hypocrisy gine okine ka kanisa jatende Nyasaye to oting'o dhano ma samoro be pod wuoyo ka dhano. Ne waneno ka ndalo mane Emilio ma ja Catholic nitie Kibaki, jo Catholic ne nodwa bedo mos. Ndalo ma Uhuru ma jadindgi ne nitiere loch ne giling' matin. To akeni Ruto ni evangelical chalo gima ok ng'atgi ahinya. Koro giwuok tung' mosuo. Mago timore. Emomiyo kanisa madwe nigi tich matek nikech gin dhano. Ing'eni bedo ni ng'ato rwako law jadolo
samoro pod richo to richo kendo pod nitiere kendo kata en be en gi misigo moko motemo kedo go nikech ok wan perfect kata an ok an perfect nitiere gik moko ma samoro wuoyo ka jaluo to ng'ato dhi wacho ni ng'ani ma e stand mar kanisa to nikech an be an gi dhoot monyuola koro miyo tabu ma wan go en joma lemo maroini kanisa wacho nikech ang'eyo movements nitie ndalo ng'eny kanisni mobedo registered mang'eny ng'eny gi oting'o Eastern, Wakamba gi Mount Kenya gi koro kidhi luongo ni kanisa obiro wuoyo to nyaka iting' wang'i matin ing'eni to en kanisa mane ni oriwo kanisa to jotelo makoro sign gigi gin ng'awa gini koro lemo maraoi tok ber de samoro wa lemo maraoi to kanisa samoro be wuoyo kaluwore gi gine nikech nineno ka Ruto nochung' to kanisni mane wuok kuonde mane miye kura noluwo bang'e gi muma gi wer wan kanisa Nyasaye osenyisowa to kanisni be mane samoro wuok kuonde mane Asimiyo Raila otegne be ne chalo gimoluang'owa koro kanisa be dhano and mano nyaka wang'e emomiyo kata kiwinjo ni kanisa to nawacho ni wach ka wach nyaka ifuong' ming'eni to ere tiende ere wiye ere gine nikech movements gi osebedo kamano koro sani ma wantie ni muma wacho ni ya ing'eni jensi gi migosi Raila nowacho ni yawa kik wawang' pinyni very sober whatever matimore kik wawang' ang'owa in samigo ni Ruto must go ni to nyiswa ng'amiko midwa nokaw nikech piny nyaka bed gi jatelo to we aga ni Ruto must go ra oyeye ka to ng'amiko ni anakia an ok adwar bora nodhi kodhi to nyaka ng'ato ka idwaro ni jolweny okaw jatend lweny cha naneno ka Nyeri e gweng' moro kanyo kosi dwaro ni gini odog ne Mount Kenya be onge wach kamane midwaro to we lemo we demonstrate rawi ichamo tiagas to kopeni ichamo tiagas nango to gime iwacho malong'o botimore nani onge koro finally kamano kuom thuolo ni nikech adieri wawuoyo gi jowa to an adwa na bed honest ni asebede pinyni ase puonjo chik an wakili ase dak loka ase wuothe kanisa ase tiyo serikal Ruto na dhige ICC ase bedo e weche ng'anya NADCO nane technical team mar NADCO report nane technical team kor Ruto to ne wan gi wandaige ni mawandiko NADCO mawakelo I was in the technical team for 6 months to kakoriko ni jensi gi ni biwa wuo ok wadwar ere jotendu wan waonge jotelo to ng'anyo tiloso ng'ama udwara ng'o an kuma ne gichija ne wanok wadwa ng'eyo ni to tije Kenya gi opog nang'o bora no ti maber acho ni nikech thuru oseyudo ministers aboro to joluo nigi minister achiel koro ok dwa ng'e ni ji owuok kanye bora ni ji otiyo mang'owa wewe ng'anya ni chamo tiagas rawi nyaka iting'e wang'i moro matin ing'e ni to machame ni tachame to gini ochomo komane ya iwacho kanyo makare ahinya Silas karwaki twaka nyaka sani kalure kod liet manitiere pacho kae wang'e ni sani nitiere liet mawuok kuom rawere mago mag jenzi nitiere liet mawuok kuom kweth mapingo piny owacho makinde ka kinde kwaneno ka gidhi kuonde mopogore opogore gigoyo sirikal left right center kanisa nitiere kod ting' mane mano mar nyayo kwe e kinde gima nitiere liet e pacho kae rowere bende oseramo ni kawuono bende nyaka wapar jogewa mano wicho ngimagi odiochieng' maket kod ma higa mokalo erokamano kuom wachno ni rowere go sirikal to jo opposition kambe koro oamua ni koro ng'ani nyaka dhi gima nyalo wacho en niya kanisa nyalo keto kwe pacho kae yo machalo nade kata duoko piny liet masani nitie gima timre ni kanisa dwaro mondo kel kwe kuom jo opposition kod rowere nikech iyud ne jo opposition nigi interest mamargi magidwaro ni sirikal otim nigi jo rowere be nigi interest mamargi mabe semoko ok en very clear ni ang'o ma wagore ni ang'o ma wadwaro iwinjo to gima timre en ni kanisa
nyaka bed neutral nikech ka wago sirikal nikech ang'o ka rowere go sirikal ang'o ma gidwaro to kanisa nyaka bed the voice of reason e kanyono mondo miyo gik moko kik kethre. Kanisa nyaka bed very neutral mondo miyo gik moko kik bal yo nikech mane chung ma kanisa. To kaka wacho mokwongo ni kanisa, constitution ma kanisa en muma. To kanisa dwaro ni mondo bed gi wach ma Nyasaye owacho nigi, ok wach mageno kaka timbre. Aneno ka janeno wa moro ka Brian Odhiambo opogore paro kodi kocho ka ni kanisa should not be neutral but should stand for truth, whether that truth is on the side of another party or not. Mane neutral. That's what the Bible says. The Bible muma ochunga die. Iwinjo. Neither this side or this side. Muma ochunga die. Truth is in the Bible. Muma ochunga die. Koro ka adier en nkech inyalo wacho niya ni police odhi bogo japiny. Iwinjo. Koro iwacho ni sirikal gojo piny. Iwinjo. To japiny ni ogoye adier en otimang'o odhi e ng'anyo. To ang'o momiyo ogoye e ng'anyo. Iwinjo. Nikech seche moko be owacho adier. Nitie joma oyudi katuro ohand jomoko. Koro idwa ni koro jogo koro kik gogi nikech gin jopiny to ma police. Nikech police en ni tije en ni otimang'owa orango chik, orito chik momi ma wan go sani. Iwinjo. To ok ber gima police katimo kago japiny ka onge mokoso. Lakini ng'ano marach motimo gi marach to wach ni ang'ani akwelo to yude. Iwinjo. Mano ido ni jo kanisa ochungi ng'ama kwalo koso ochungi police. Dongi chunga die ni kwalo rach. Yes. Iwinjo. Lakini go ng'ani mihinye kama ma be rach. Iwinjo. Koro giduto gin giricho. Ok ni koro ichung ni koro ng'ani ogo ng'ani onge makosa to eno dhi kwalo. To ng'ani ogoye nikech en gi luth en gi bunde. Iwinjo. Mana gima nyalo wacho. Pero kama. Ahi sani wadong mana gi dako chiko kende to tieko twak mar okinyi makawuono. Sani wanyalo wacho ni rowere mag jenzi magine magisebedo ka giwuok oko mar mondo mi gitel ne ng'anyo makamagi mane bende gipango rapar makawuono. Ere kaka kanisa nyalo guide jenzi masani nikech wanyalo wacho ni moko kuom gi nyalo bedo ni kaluwore kod guidance mas chemo kok ni kare magintiere go nikech adira giwacho ni gine magisomo moloyo joma moko. Niero ne giyudo free education ni ne gisomo maber, chik bende ging'eyo. Chik kata bedo ni ging'eyo moko kuom gi ok dwa kata luwo chik makamano. Ere kaka kanisa nyalo guide gi e yo makare gi sani. Erokamano ahinya Joyce. Gima nyaka wang'i mokwongo. Jensi gi gin nyithindwa. To side mar jonyuol ni kanye nikech ok giwuok awuoka from nowhere. Gin gi jonyuol ni. Ere mkakati ma jonyuol gi oketo be gin gi support mar jonyuol gi e wach ma gitimo ni. Elda ne wacho wach moro ni king'iyo kaka ng'anyo dhi mbele tiyudo ka nitie chalo ni omede chumbi moro tuone chumbi moro e iye matin. Koro nyithindwa kata ka ng'anyo to ng'anyo onego bed gi limit nikech muma wacho ni jopiny nyaka luor sirikal. Mano muma. Koro nitie ng'anyo moro ma nitie gimoro e iye ma koro opogore gi ma kata ka koro ne ero gidhi e rapar kawuono tarik 25 kiparo gik manotimore higa mokalo. Ji osetho. Mana kaka ne Elda owacho. Ji ok ochako tho Kenya kawuono. Migosi Raila Amolo Odinga Prime Minister nyo wuoyo ka Mombasa. Ni ng'anyo en ratiro mar japiny. To bed ng'anyo mamuol nikech nego bed ni police rito japiny. Gimomiyo wacho ni kanisa, duond kanisa wacho ka kwachako ni wan kaka kanisa nyoyudo thuolo mwarado gi opposition ne wan gi Migosi Kalonzo Musyoka, wan kod Migosi Eugene Wamalwa Ogeri. Nyo wuoye weche gi ni to ere kaka opposition be nyalo miyo sirikal thuolo mondo ti.
nikech ka thuolo onge sirikal dwa tiyo nade ka koko nitie inyalo timo gima ber titime samarach rapar monego tim en rapar mane iluongo lamo tilamo kiparo jo Kenya mosewito ngimagi ng'anyo kochakore kawuono migosi Raila Odinga osetimo ng'anyo e Kenya ka to onge chieng' ma iseneno Joyce ka migosi Raila Omolo Odinga chomo parliament nikech ong'e chik mana kaka Silas ne wacho nitie kuonde ma no go zone kata kutimo ng'anyo to nitie routes molowo wach ni ke the parliament ke the state house kise the state house what next koro anda kwainya nyithindwa madwa ng'anyo ni e katiba kendo yienegi ng'anyo to konego bed marang'enge ma idhi tur dukni inego jomoko nya winjo nyoro ni jomoko sedhi mochulo nyaka deposit amok en kata kotho to onge gimolus jomoko ndiko nyaka barua Tadier king'iyo nyithindwa gi awacho ne samoro ker marwa bo nego leng owinjgi kech iyudo ka gisomo the way ma samoro agencies go bedo handle kaka nyithindo to they are no longer nyithindo nikech gin jok mosetieko university indo madongo to samoro gin gi uchungu nikech ng'ato osetieko school and gi expectation to onge tich koro gino miye pen mang'eny ma wacho ni samo wuoyo no dhako bo onge go tich onge go koro they have nothing to lose gi wacho ni they fear nothing they have nothing to lose koro it is upon jonyuol to side mane magi kaw kech magi nyithindwa nyathi kise chandrigo mipuonjo tichaki wewe ukipuonje mondo luor serikal to dhi ndara kacha cha idhi duoke dala pimai wach na mogik en ne akwayo nyithindo mag jensi nyithiwa e ng'anyo magi dhi kawuono obed ng'anyo mamuol maonge fujo nikech ngima iyudo dichiel konegi en lal maduong' ne piny Kenya en lal maduong' ne jonyuol en lal maduong' ne kanisa wan kaka kanisa tiju maduong' watema ahinya mondo wawuo gi jensi waserado gi moko wawuoyo gi sirikal wawuoyo gi opposition mondo kwe obed e piny maduong' walamo ne kwe maduong' mondo bedi mondo ji Kenya obed oyud luasi maber maji nyalo dak. Erokamano ahinya Reverend Ayubo Kecho huko Manovika General. Dr. Duncan Rapar in korka koride ber kitime yo machalo nade kachiel koda wachni mogik. Aparo ni gine wuoyo kata kwedo gik maricho emose konyo Kenya. Kenya osechopo ka nikech ng'anyo kata maricho go lakini sama koro no chopene to koro ne waneno gik machalo economic justice ni dongruok ben ratiro koro ana kwa oganda wani ng'anyo mar siasa obed matin to wa push rights mag development mose bedonwa piny to kata kamano atiyo gi joma tindo nikech apuonje university suicide rate ni malo moko en mental health nikech kama ni wacho ma ng'ato seketo deposit mochari ma ng'ama dwaro kony to wanto wapamone ni ne kaka ojachir to nyithindo moko gidwaro kony kasto kaka na wacho ni yawa sama wawacho ni sirkal rach mago wawachi to wapar ni wane mwakwalo penj wane mwaketho chik ni to ni kaso kochopo kuom jotelo to wadwaro ni gitim ang'owa makare to wante mwakwalo penj nyaka jonyuol kwalo ne nyithindo penj muma wacho ni righteousness uplift a nation dwani wabed gine muma no be mawacho no obey your parents kiki yany ng'ama ng'ongo parent no obed kata mana ni oken wuonu to ng'ama ng'ongo ni luore kata social media to gik ma samoro wapamo ni courage ni ng'ato dhi obokore yanyo kata jatelo moro governor gine ena fuo gi utoto to mogik en wacho ni yawa ing'eni kata nyathi to kinya bukori ne minu ni ya mama dog thuru ma thurwa to mane no ka samoro gi temo timo tek onge miriambo mang'ongo Kenya ka wuoye platform mar kanisa maloyo ni gimoro losi ma tribeless Kenya ka onge gima nose los Kenya ka ma tribeless onge gomo manyalo biro ni koro ni jensi wuok ni tribeless ni gine iwuondi motu wuondo manumu ng'i malong'o ni mebwo pine ni to ere wuon gino erokamano ahinya Silas wachimo gi kawatieko erokamano ahinya Joyce wachna mogik en ni akwayo rowere arawera
to gima kwayo ni rowere ni mondo miyo wapar ni ngima mathoth ni mbelewa to akwa sirikal be no winj rowere gima giywago nikech sani rowere ywago mang'eny en tich iyo ni ji mang'eny ni idol gionge gima gitimo to mogik adwa wacho kama adwa somo andiko mamu man kech wan kae nikech par ka pachoka par kanisa wach ma kanisa muma wacho e book ma Mika auchiel matinda boro muma wacho niya to in dhano Ruoth Nyasaye osenyisi yo maber monego ilu odwaro mondo itim gik makare kendo iher ji gi ng'uono bende iluwo Ruoth Nyasachi gi chunyi mamuol iwinjo mane gima nyalo weyo erokamano sani sirkal launch climate work climate work dhi ndiko joma tindo mok thin 50,000 so climate work no ok bitieko tabu te to konyo matin tabu mar unemployment ni ok ochakore gi Ruto osebedo 2 years so kata ka wago koko to dwani wang'iyo ni to koth nochako go karang'o to ere solution nikech unemployment ni e piny te ayro kamana inya Dr. Duncan Ojwang Silas Ochieng ka achiel kod in Reverend Ayub Okech kuom kawo thuolo mar okinyi makawuono ubi walos kata ubed duond kanisa mano ntiere gode studio kae kotudore kod chal mar Kenya nyakora Mogi Ajwang in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak maromo kunga goyo mos ote mathoth okasomo kata kamano thuolo marwa emorumo okinyi makawuono to okinyi makawuono nyakora Mogi Ajwang wabo medo luonu rapara mano mar ng'anyo mar higa mar 2024 ka okinyi makawuono jatend migawo mochung' ne weche mag arita Kipchumba Murkomen kachiel kod jalup ogai mar obila mano Gilbert Masengeli ne gichopo Arambe House okinyi makawuono kar saa 11 mar okinyi kama koro ne gi keto obila e yo makar kata kama ne koro gi yango kaka obila mopogore opogore bro bedo ka keto arita odiochieng' makawuono ne jopiny e kinde makoro jopiny bro bedo ka wuok oko e rapar mokwongo kata first anniversary mar gigo manotimore odiochieng' maket kod mae higa mokalo kineno kanyo mano jatend migawo mochung' ne weche go mag arita Kipchumba Murkomen kaachiel kod ogai mar obila Douglas Kanja kod jalup ogai mar obila mano Gilbert Masengeli giyango ni obila odiochieng' makawuono bro bedo ka chiwo arita makare ne jopiny kinde ma gibo bedo ka giwuok oko ng'anyo king'ado bura ni bo bedo kiwuok oko ng'anyo to ne ni wuok oko e yor muol e yo mamuola maonge ketho mwandu moramora onge kwinyo obila kamar mondo mi ng'anyo makama obed mar rapar kik obed mar tulo kata mar koko moramora nyakora Mogi Ajwang erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani wakawo mana yweyo madundo gi sani chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jai Lieta uriti masani nyinga Joyce Oduor